Mi okethore. Wachaka kodi, chaka gi nyingi tinyisa ni to pesa odhi kanye. Yes, ani luonga ni Jared Otieno ka wuoyo dala mar Mombasa kae. Ng'eni be makwagi wuoro kabisa. Ka sirkal maduong' nyalo wacho ni pesa onge. To moloyo kanyocho tim maandamano chieng' moro ndalo 2 ndalo 3 mokato sirkal nowacho ni gilalo 2 billion per day. Koro ng'eni chandwa ka Gima ka deputy president wacho ni pesa onge, ni pesa malal, ni pesa onge. To wacho ni pesa chieng' moro watimo maandamano matin cha mane pesa olal 2 million per day. Onego giwacho jo Kenya diera, giwego siasa ne gisakawo piny. Koro gimwakta mokwagi, gitine jo Kenya pesa nitie, ok ni pesa onge. Kane sirkal masani manie loch ni negi campaign. Negi konowa maber ni gin gisejipanga. Magiwachonwa maber ni ka gidonje telo ni to within 100 days. Mabe kata 100 days, negiwacho 60, 30 days. Gimora amora biro bedo ni kare. Koro penjo madwa penjo sirkal masani ni to kara negi jipanga nang'o koso ne en mana wacha mondo ging'iswa kuma pesa odhi. Gikon To ka giwacho ni pesa onge, ni feel ni entiere koso onge adieri, to ko onge odhi kanye. Pesa to kiwacho adiera onge. Nikech king'iyo ground ka pesa ok nyal wuotho